asetera gi ng'ato mar mondo mi omiya pi kiny ang'o ma muona tera kode kosetuona pi karamna kawano miya karamna tich ne asetera kode mondo miya tich dong mano ng'ato use iwacho no take advantage mar mondo mi kinde ka kinde otim ni timbe mag anjaoge mar mondo mi okwa iyud karamna ber karamna ginero ma bende dwaro reche mina inyona pachi watim nang'o wakonya na mine wa kanyakla kod nyiwa oko kacha. Erokamano, nyamera Pamela wacho gimoro seche machu wacho ta it's the same thing mana dwa wacho ni gigi wan wawegi be mwachako gi matine ni sexual or sex extortion ka kizungu wacho or go pass mane Honorable Karoli wacho timre between corruption gi sexual harassment tingeni en gima lit ahinya ni in bende kami bete pachi idhi kiwacho ni adhi tiyo gi denda mondo ayud gima kama kama nekech onge ng'amo chuni ni ti gi dendi mana kaka ne nyamera Pamela wacho ko chiwo example mar jowa ma uso rech mane uso rech ndalo mano uso rech kodgi kaka wuono mine let me use mine makawangware just as an example owacho ni pi maka wuono mwadhi uso ni wawinjre ni ng'ato ka ng'ato dhi pango laini ma onge ng'ama dhi ng'ado wadgi mondo timang'o omi pi to giwacho ni waseng'eyo consumption for example ma area kama pi kobiro kama joma kawo gi gin ji mochopo kata ji 100 in a day wawach ni ng'ato ka ng'ato kawo kibuyu achiel mondo in midwaro mang'eny cha koro kikiti gi dendi mondo ang'o motimre mondo mi pi tiyudo ka wan wawegi wane mwakelo corruption wane mwakelo mibadhi aso kendo wachako wayuak nekech okondik niya nyaka ti gi denda eka yud tich okondik ni nyaka ti gi denda mondo ayud thieth or mondo ati gi denda mondo kang' ma dwaro cha organization mwatiye awuog ka mondo achop kacha seche ni desperation ema dwa nyisi ni seche mikao ni in koro in desperate pare niya seche moko wabet kama tiwachi chako pimo mbaka ne nyawadu ni owada achandra to in pok igona mbaki e chunyi kanyo tiwacho ni madi ng'e gima kale ineno omiyo ka wawuok oko ni wadwa fight corruption in this aspect mar mibadhi mar tiyo gi ringruok mondo yud kony moro amora to wanyalo geng'o nikech ang'o pini ok tow kawuono kuwacho ni ok wabi nyiepe dukani nikech ng'ani osebet ka yuswa to dukano ok bi lor ene machune ni mondo ochange kako tiyo gi ji mondo fit in kiwacho kawuono ni onge ng'ato moro amora nyochago mbaka gosiepna moro konyisa ni mheshimiwa agombo ni mondo watimo ohala moro titime kama nanyise ni an kidwa miyo ohala an onge pesa mambo miyi to ok nanyise marach atimo mana nyise ni ok ochuno ni nyaka wanyiew gimoro amora ken adiera na qualify to kimiya tich ineno nikech nitiere criteria moketi ma mondo walu mondo wageng' mibadhi matimre Kenya ka to wan kaka joma miyo seche moko biyudo ka ng'ama miyo ema oro kata nyathine ni mamana ka japuonj ongeri to bende ongeri richo matieni mane ji wuondre ga ni mane kaka Nyasaye notimang'o nopango ni nekech Jeremiah 29:11 wacho ni Nyasaye nopango ni kama and gi plan for you koro yudo ni in dhi adhiya iwuondri ni ber ok inyal ber moloyo nyithindo duto manie skundu mana diera makende ten mana ni gima noteri kata en somo dhi adhiya tipim ne japuonj ni japuonj aonge gi school fees moromo tagombo ni nyathino be wanyalo bet gi agreement ka jopuonj abich otimo kamano to skundno onge mibadhi miboyud ni nyithindo manyiri tiyo godo for pads nyithindo manyiri timo minegi kata tiyo kodgi mondo giyud kaka nyathi bet e school to wan wawegi emwa initiate gigi idhi kata in a way which is not appropriate tiwuondri ni abira dwaro tich to kakirwakri kende niso ng'ato ni gimokeli ka to ken gimi dwaro ni gimokeli en gimachielo omiyo gigi duto nyaka chakre gi wan wawegi wan moywak ni tiyo kodwa ni to wan watime ang'o kendo amor ni nyamera through them negi change kaka negi timo ohala nikech ok apar ka sani ohala mitimo kanyo kata ne ni nyiewo omena pod gidhi ni gitiyo gi dendgi mondo omena timre nade omenda omigi omi maler ipuhiero ni madongo jomoko ibomima kusengeyo kaka ne nyamera ni owacho ni nyarawila ni ema tiyo gi ringre
emomiyo koro en gik moko duto imiye koro wan wadhi nyiewo kuome. Ooyo uketo nyawadu piny to wacho ni kwadhi kamae to wan ema hinyre. What precedent are we setting for our people? Ang'o momiyo wadwa ni wati gi dendwa moko badhowa? Tiyo gi del inyalo yudo tich ndiyo. To garama mar thieth mabiro gi tiyo gi dendi seche moko kata iwache chunyi ni kata nawe ang'o? Kata nawe tijni nikech onyalo biro gi tuo. Nikech pare niya, okin kendi ema ng'ani dwa nindo kodi. Mana diera makende, okin kendi ema odwa nindo kodi. Odwa nindo gi Rachel, odwa nindo gi Sharon, odwa nindo gi Pamela. Gi joma moko bende. Nikech mano yore ma osi satisfy go himself. Koro une muwacho ni oyo gini timre to kober. Watim yango. Emomiyo ineno ka nyoro jotendwa wuok oko ni giwacho ni oyo it is high time mondo wane niya chik mane mwanyalo keto e pend chike ma Kenya ka manyalo miyo wasop gini. Tachiel adwa wacho ne gini en gima ber. Ok onego bed mana Sexual Amendment Act kende. To onego bed part of corruption. Nikech that is part of a form of corruption. Ok ne kwandika ni asoya, gina asoya maganjao. Gina asoya maganjao. To kwan wang'iye ni mai wakete a Sexual Harassment Act. Chike madhigi nindo gi ji. Koro mago joma undo nikech wacho ni koro it's criminal. Yeah, exactly. But gini adira makende, it is a form of corruption. Matine ni tiyo ino kichulo ng'ato pesa kato komi pesa tini dhi tiyo gi dendi mondo Sharon mo qualify mondo yud teacher en mondo gole oko to ina dhi ambo in minindo gi jatelo mondo timango mondo mi tich ti wacho gimoro Sharon monego bed ni wang'e bo piny wadake kai. Seche mitiyo gi dendi mondo yud gimoro you are at someone's kizungu wacho ni someone's mercy. Koro kata kidwa dhi kwae rusa to ng'i moro ni donge aninde kodi ka mi rusa donge mana penjo ni ka ise miye mokwongo ang'o manyisi ni mar ariyo mar adek ok bi miye to koro idwa chako nindo gi ji adi makituo ne to koro riembi tijini to bende kata kinindo gi jatelo to jowete ugi bong'eyo ni nindo mondo yudi tich anyisi adiera makene ni dwa nindo gi ji tema ni kambino erokamano inyarecho awinjo na paro bende mar Morin dibed ni kaka joma mine kaka joma nyire nitiere kaka okosebedo kwasere nikech kata mna ginero ma bende lachi gini na wacho ni samoro gwenge kaka Kawangware kuonde ma dak ma yuto ji nitiere pinye kaka mar pine nitiere mana mine nyiri mong'e ni mama ng'ane cha to nindo mar mondo mimiye pi mine okosebedo kata mna kalusi okang' makama kapok waseo kata mana joma chuo kata mna joma yawuoyi dibed ni wan okwongo mondo wasere wan wawegi kaka joma mine gi joma nyiri. Gima kuongo nya wacho niya kwanza dwa wacho kuom Rachel kunywa kiwacho kitruakruok my dress my choice kitruakruok aneno ka donjo na ahinya nikech kiwacho ni kitruakruok nyalo miyo ng'ato terre kodi okapar na yie godo nikech yudo ka joma chuo terore nyaka nyithindo mapok owuotho mantiere diapers. Rachel no wacho ni tich idhi manyo tich koro irwako miniskirt okapar ni irwako ni miniskirt ni dhi miyo ndo irwak miniskirt mondo mi odhi omi pik to dhi omi chiemo to dhi omi tich. Waneno nyaka nyithindo moke mbalariany sama gidwaro gimiluongo ni attachment bedon gi matek mondo mi giyud attachment chune okno chune nikech okia en kia kod ng'eyo gimitimo luongo ni lack of empowerment. Most of the nyithindo manyiri tamono ko bed empowered but waka penjo kuom jok mobed empowered un jo mobed empowered ka utimango kod empowerment umuntiere kodo uloso nadi kod joma mine kata joma nyithindo manyiri mapod owuok e mbalariany mapok ong'eyo kaka pinchalo uloso kod ginadi. Koro gima nanyalo wacho kapo ni wadok e loso wan kenwa kapo ni waloso joma mine okonywa cause perpetrator men gin woko kucho gin magitiyo kod dendwa gin magimiyo wakawo dendwa wamiyo gi mondo wayud gimwa wanini wadwaro. Koro paro gima ber en mondo walos kod joma mine nyithindo ma rowerni kaachiel kanyakla gi joma chuo ma iloso kod gi kanya nikech ang'eni inja kenera ticho ganda wan kod wanyalo timo dialogue community kuonde mwadake waluongo joma chuo iwacho ni leave no one behind waluongo gi gin be nikech kwa kawo gimwawe gi thenge to wakawo joma mine ma gigi timorengi joka bro wacho ni wai gima normal magi madhi adhiya mbele ma kawaida onge rach moro manene but wakawo gin bene mwaluongo gi bwaketo gi kanyakla kodwa kanachiel mwaloso kod wakwero gin gimutimo ni kuomwa kata ano kitim na nitie ng'ama itimo kamoro stop it where you go
cause hinyo wan joma mine to wan joma mine kapo nitie ipenyo nitie ng'ama kapo nitiere ng'a ok wanyala assume nitie kata maybe an victim to kanyalo wacho nikech wuok omdo milu wach ngir kairani osebedo katimore na boko yot obiro step by step bit by bit chieng' moro be wabet kendo wago mbaka kama ipo kama ka chung ka wacho uparo wach mane wacho chieng' cha kwa go mbaka gino nosebedo katimore na koro mondo ng'ato wuo mondo owuogi oko mondo mi owach gima osebedo ne timore ni ok en gima yot koro mkwa bet kana klachi ok nyalo bedo mayot lakini kaka mine samoro nyalo gang'io kata mane tich samoro mona kaka Recho no wacho samoro ng'ato ng'eni ma ok wapaka no yude yo madiera kata mna kuonde mituome pigo nitie mana mine kata mna nyiri moko ma chechni chechno ingene chechno kuongo mondi it's a big thing tingen chichno ichich maybe ok en adier koro chichno seche moko be kelo nyadhi mamon piny iluongo ni self esteem ka nyadhi mamon mag duoko piny koro same dibedo na be adhi pogora kodu nikech seche duto ubet ko chich koda uchako wacho gik mopogre mar odonjo Illuminati mara jonindo gi mar koro duoko nyadhi na chien an bi achako kama na kapok adhier Pamela ngeni Recho Morino mulo my dress my choice kumani kelo ni samoro ka kwan wakre bende mana diera ing'eyo ni ndalo mani wacho my dress my choice ing'eni wan joma mine kata mumb Nyasaye nitie kama ondiknwa ni koro nyaka koro ang' watwe kata kitamba ang'o momiyo idwaro wan wabedi na particular way nikech joma chuo gieki gin gikawo any slightest thing beda nyathi miwacho ni oneno ne nyathi ma jadweche nikech waseneno kata joma rep nyithino ma jadweche chiko nena nyathi ma nyako dukno osetime nade osemiyo chung omiyo en kakibori seche moko kata kakirwakri mbelene nikech rwakruok to kochuno ni miniskirt kende inang'o mi rwakri maber miumo dendi kamae ang'o momiyo kiketo cleavage ni oko mondo seche mibiro kata nikech oganda mang'eny to dwa nenowa ang'o momo ni keto thundi oko mondo jopiny one kaka Nyasaye ochweyi maber melo makawuona yiero na rwako nikech ibiro ni mondo itim ang'o ibed presentable to seche miwacho na ni nyithindo motieko mbalariany onge sani kami puonje ji moko puonji kaka inyarwakri to ok puonj ni nyisi e klas ni Sharon kitieko tirwake ga nanga ma decent puonjruok en ni kata seche mwabet kani ting'iyo kaka Sharon is presentable tiwacho ni ang'o momiyo orwakre kama ok onyiso ni nyaka ng'ato nyisi ni adwaro ni irwak wuoche maboyo or irwak long or itim kama mondo kinen presentable ibi nene chunyi niya seche ma wuok e ot kaeni ang'o manyiso ji nikech kaka ibiro ira onyisa ni mae ng'ama ber kata ng'ama ok ber omiyo wan bende let us be self conscious ni yes atieko school ng'ama otieko for high school university en ja 24 years kikwa wuondre oromo dhi tedo chik Kenya wacho ni kichopo 18 years in ng'ama duong' omiyo nitiere gik ma expectations ma society nigo kuome to kwaketo ni wadwa bebi nyithindwa ni oyo piny okethre ki ang'ono wan ema wawuondogi seche moko we must have that hard discussion gi nyithindwa mondo ging'e niya ok ochuno ni mama bed kodi mondo nyisi ni seche ma en gi ng'ato seri throughout cha ibende bede gi pachi ni ang'o momiyo dichuo ni luwa to ken kata age mate mara nikech inyalo yudo ni kata especially nyithiwa manie university ng'eny joma gidhigo out gin joma ohingo gi higni kabisa to nikech gitimo mano nikech ang'o odwaro ni mondo bed gi easy life odwaro mondo bed ni aneno ka Sharon nigi iPhone ame nyaka bed gi iPhone 14 to dwa bed gi iPhone 14 to pok ochako tich odwa ni seche modhi kacha modhi attachment to nitie kaka orwakre eno sechopo to pok kata kochako omiyo nyaka wabolre wanyis nyithindwa diera ni oyo this easy life it doesn't come like that gik mudwaro yo mayot gi ogin ga kamano nyaka toil for everything you have to kwasiko oboyo gi aboya ni oyo aneno kidhi kama ok en gima rach to be ineno nyisa ni gimitimo ni ok en gima ber mondo puonjro kacho ni down that is what actually you are talking about empowering them nikech you are giving them that knowledge mane gionge go ni osiepa gimitimo ni ok en gima ber kendo ang'e ni nyithindwa manyiri beneno kata mine benenowa kineno ka nyathini dhi marach ahinya inyisa yes mama naneno kibiro na nyoro gi shopping tang'e maber ni okiti
igole kanye igole kanye kosi ni kawa kawa tero ko ni Nyasaye ni ochiwo mama ng'omi ang'e ni ji ng'eny kami tuome pi to pi recho in makama iyude kage mayot. kanya aneno ka Morin to ng'iya kendo ni Morin bise yiri gi weche makamago Pamela arwaki ne e twak ahinya hinya twak mabende koro kumwachomo wach mar rwakruok kana paro kana dongo nitiere japuonjwa moro mabende nowacho ni kirwako law rwake law makiwuok godo ot kata mna baba ni kong'iyi to in comfortable godo ok ni koro wuone mamoko wuone ji gi owete ji ema dhi ng'iyo oko kacha to in ok in comfortable gi baba ni e ot kanyo kirwako lewni makamaga ng'eni wach lewni makama nyalo bedo bende ka kelo paro mopogore opogore ahinya na pachi kotenore gi mano bende erokamano ahinya story mar joma chuo tamaga goyo samoro to kaluwore gi rwakruok kaka awinjo iwache kani ng'ama dichuo en ng'ama tije tek ahinya en kata kok wawacho ni ng'ato rwakre maber kata rwakre marach jogi ok ng'enygi ok gin jok mabeyo kech iwinjo kanyo ka kinyi wacho ni nyathi matin ma ja 2 months 1 month ng'ato timo richo nyaka gi nyathine monyuolo ing'iyo tipenjori ni jogi gin gi jachien moro nikech mago gin jok moko nego bed ni iparo kata mana mondo mi iriwrigo kuonde mwawuothe nitie seche moko ma ng'ato nyalo kalo orwako law ma iparapara ni ka gimoro timre ni to duge te nitie oko kibet kama indi ting'iyo kaka ji ng'iyo kaka gikalo en nyaka ineno ka nyaka in mama ing'iyo ni to maendi en law mane nitie rwakruok maber chon ne nitie maxi wan ne nyiewonwaga lewni moko miluongo ni maxi no bor idhawo miol to en gima ber adier ni gimonego watim wanyuolo nyithindo to kineno ka nyathini orwako law moro ma en iluongo ni baika nitie shorts moko machal baika omako nyathi ma ogoro nyathi kaka nyathi ochweno lilo e kaka lawno mako nyathi wan kaka jonyuol ok ni mane mamiyo irepogi but wapuonje nyithindo mondo mi orwakre mabet berberie lewni moko tadier ok beyo ok dang' wayie be ok dang' wawach ni mane momiyi repoji nikech joma chuogi nyake ot ka wan wawinjo cases mang'eny nyaka jatich ng'ato ikelo nyako moro ni mondo konyi nyako mikelo ni mondo konyi no oonge go emomiyo dwaro tich dine en go dinotimo gike tiyudo ka ng'ama dichuo en odwaro ni mondo tim richo gi nyathi ma nyako mobiro ka mondo mi okonygi e otni ing'eni mano ng'amonego bed ni iluongo ni nyathini nikech en under your care ok onego bed ni timo kode richo iyudo moko bende ka nyaminu obiro limi odwa ni nyaminu no otim go richo nyaminu no ok orwako law machiek aparo ni weche mag jok madwa notim richo gi nyithindogi inyuola jomoko gi chuny mar richo ma gin ginena ni ng'ani bedo ni en ng'ama nyako onego bed ni atimo kode richo ok en gima ber onego bed ni joma chuogi ka sama wawuoyo gi jok ma nyirigi to gin be gibet kanyo giwinjo gik mwawacho mondo gin be gilokre giwe jachien ma gin goni nikech gini nyaka dhako maduong' iyudo nyathi matin oro message ne mama maduong' monego luong ni mama ne ni aheri oheri nade samoro oseneno ka in gi pesa oluoro tich matek pesa nie mohero ok oheri koro joma mine dwaro ni mondo bed mariek nyithindo gi neno ka in gi pesa ni moro matin gidwa ni gikonyi chamo koro giwuondi ni giheri nikech onge ng'ama ng'isi ga noheri koro in iwe ni nyathini otimang'o nyathini oheri sama wawuoye wach mar jok ma timanjao mondo ng'ato yud gimoro seche gi wawuoye mine to wawuo be nyaka e joma chuo nikech mine bende yudo kaka nyithind ji matindo nikech gineno ni nyithindo gi onge kaka gitimre koro gini en both sides en chuo gi walos kodgi
to en minegi bende walos kodgi. Nyathi ma nyalo bedo mbas nyathini ikawo nade? In dang' iher ni mondo nyathini okend mama marom gi mama ni monyuoli. Koro gini nyaka wakete koni to wakete koni mondo timbe marichogi wawuoye, nikech sani ndi kaka piny bodhi matek ni aneno ka sani odhi matek ahinya. Sani keny kethore mang'eny kabisa. Erokamano ahinya Pamela. Watim ni wawinjre. Erokamano ahinya. Makama kaparono gi kanyo hanno ka dakika oskadha achiel tok saa 4 wachiegni ka yo matinya korom gajwang' ioronwa ote asebedo ka neno gi bende kik bed ni waseyo mana joma chuo kende nikech adiera maduk en ni nitiere mine moko ma bende timo timbe mag anjawo ne chuo. Asoya mag anjawo gi mago bende wabiro bedo kwaloso wan bende wakole wang'wa kik bed mana ni wasoko wenge chuo manoko kacha. Aduogo gi ote kik dhi mabor. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 # to get blessed. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Anika ukamadho kahawa na aneno kama nagiwang' achiel to ka anasema dho kahawa na maber wengine te yaorega dichiel. Mora ma uso wuok e puodho kawuono. Mora ma uso wuok e puodho kawuono. Bende usewinja kawacho ni nyanya bende beyo ka. Wan wasebedo ka wanyo nyithindo machal kodi chakre dwe mokalo cha. Koro bi mondo wadhi. Eka teri ka polisi. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Chieng' tich adek ka tich adek En oketho piny to pod ogo. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo. Ok no timo jo Kenya bu usaongi wuond mapile pile. Buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo mondo los go kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno. Kik bai. E ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa
chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nakorom gajong dakika na uchiel tok sangwen marokinyi waduogo maeno kang marario mabende pod wadhi nyime gi thor wach makama bende kwan wadhi nyime gi chenro makama wabiro bedo kwa manyo jofombo magwe counties mopogore opogore bende wawinje pach jopiny mantiere ground piny kanye counties magwa kaluore kod thor wach makama ne jogo eko mabende samoro jofombo magwa okwan chopnu unyalo oronwa ote adwaro somo ote mabende osedonjo moko kuom ote mabende nyalo oketnwa kanye yamo mar mondo mi wasom kaluore kod thor wachwa okinyi makawuono mago maga soya maganjao. Nitiere janno mar wacho ni en adiera ni rwakruokwa miyo chuo terore kodwa. Koro nyisuru mine adiera ka dhako nyalo rwako gima oweye duk nyathine to gigi mone makelo. Haya. Kopogore gi mano nitiere janno macho ni be inyalo chunegi chamo thuol mondo mi tich kata pi. Thoth mine ohero gik mayot. Haya. Onge ngama chono mine gi sex kata mana timbe maganjao to kata kamano ere miyo mosedonjo kaluore gi timno mine e mohero terruok kata ket chik jachode en jachode mago moko kuom mote mabende donjo asom mogik Sharon gino timore mang'eny kabisa but nitiere mine mabe timo gigo nikech heroge magi moko kuom ote mabendi yoro tioro gi joneno magwa machuo gi joneno magwa mamine kata na nyiri mantiere oko kanyo oko ng'unda winj mana pacho kotende kod ote makamaga achako di aneno kiga moyweyo achako di Morin we wach ni jachode en jachode ere kaka inyalo bedo jachode mondo mi yud chiemo ikete mesa ere kaka inyalo mondo iluongri ni jachode mondo mi ikaw pi luokri go kata imodhi ere kaka inyalo bedo jachode mondo chode mari okaw pi oketni e tangi yawa jonikwa Ramogi ajwang' wachuru adier ma en koso bedo modhier kata koso gimoro nyalo mi yudrie masira mikia koro kik wakawru gik moko kwa wacho mondo mi ohiny ng'ato kamoro wabedru piny mondo waparore gima dhi wacho ni odhi hinyo ng'ato kamoro gima dhi wacho ni odhi keto ng'ato piny mondo mi kiny kik owuok kata oko nikech osekale tembegi an kaka nyalo wacho mokwongo ne ng'ama noterore koda was my uncle to being that ni an orphan naonge kuma nyadhiye koro ni nabedo na normalized yani ok na normalized na hero onge kama nyago e odi mondo kinya donje koro ng'ato kailo no dhi koni kiny kiwacho gini tiboneno abonego jogu abonegi ni wuon to seche go itini onge kata kaka inyalo golo duondi oko onge kaka inyago uwi nikech iwacho ni kamera manyadhi onge kai gikona me polo kaka winjo ka tiji wacho ni me polo yani ni wacho ni kae mantiere ni onge kuma nyadhi koro sami wacho gimoro bed motang' ahinya kiwach king'eni iwacho gini no dhi hinyo ng'ama chalo nade onge kaka inyalo bedo biluong ng'ato ni jachode to seche gi kwang'iyo kata kwang'iyo pend chike nitie kaka wakedo nyaka jok ma uso waluongo ni ok ni uso del lakini uso chiemo no mamit mano koro joma ne ohala mantiere ohala Gito koro gite boni ke chera dogi but kwa wuok oko pod giluongo gin jochode koro nyaka mi kiwacho gimoro bed piny ahinya mdi nonori ni gini tadhi wacho mondo ahiny ng'acha koseket ng'ano piny ok odonjo na maber ahinya lakini wabne puonjruok erokamano ahinya samoro bende adiera manduke en mana adiera manduko so in ineno nade ote ma bende ore kendo samoro bende wacho ni sugar coating joneno wacho mana kaka entie ing'e ni mbele kacha wawacho ni kwa puonjre ing'e ni seche mopuonjru to kore ni wacho adiera tadiera ok en ga gima yot ne dhano ya omiyo mokwongo wego mos ne nyamera Morin kuom mano yudo kotin to nitie pogruok e gima wacho sani gi gima Morin nokale mar Morin en gima waluongo ni rape defilement or sodomy ne nyithindwa machuo ma bende timre to sani gima wawacho nikech mano to ken gima ber no nitiere pend chike ma okale mago ni idhi defile nyathi manyako okang' mikawo ni achiel ariyo adek mago pend chike nitie
To gima wawacho sani ma en gima radiera mahinyo kata oganda wa ma Kenya kayo ken kata wan kendwa. It is world all over. Ni gima waluongo ni sexual favors or sextortion gi kizungu masani. En ni ang'o miyo chuna na tigi denda monda yud kony. Mai sometimes en gima yudo ni en gima essential ni ng'ato yie. Kaka neno wa moko wacho ni mine moko owuok e ot kong'e maber ni an kawuono adhi Koinange uso denda. To kisechoko pesa iseuso dendi for 1 month. Tang'o ma kara moni kao pesa ni ko en gima ok ihero adiera makende. Ang'o ma moni kao pesa ni chak uso omena. Ang'o ma moni kao pesa ma koro iseyudo ni mondo koro iwe richo chakara. Mondi wacha dira ni reform nikech ok en gima ni dwaro matine ni ibe chunyi oseyie ni ma is the easier way out monda yud kony omiyo kwa wuondo ji ni oyo chuo gi bende timo kama chuo bonge ni you are in need of this thing to koro the easiest thing madwaro en niya to bende ng'eny chuo matimo gige dira makende gin gin gi mone utegi. That is the saddest reality. Omiyo ken kata ng'ama ngiwacho ni starved of sex. Ni okoyud gini e ot. Emomiyo odhi oko timo gik makamagi. Omiyo nyaka wawuoya gi jowa adiera makende nikech majority king'iyo research makato setim yudo na achiel kuom abich ng'ata mangi discuss godo gimoro kata kama wabete kae ibo yudo ni wan ji 4 sani tibo yudo ni kipenjo Sharon be gima kama osetimre ni ubo nyisi ni yes I was not a victim in the sense na chiwo denda to yes nitie kama nadhi nyiewo gima kama to nyisa ni mondo omiyago nyaka chiw denda. Abo nyisi ni nitie chieng' ma nadhi kama nadwa timo kama nyaka chiw denda. Ibende in gi apart from that defilement in gi case ni moro ma mondo kata yud kama natiene nitie dichuo moro no nyisa na dwa teri organization makama diher to agombo ogibiji outright na gombo nindo kodi tine mi read in between ang'o miyo ng'ani no se yie konya to koro konyna ni yawa en gima wadhi maraun ni tere gima kama no nyisa na ni ara koro dhi range idhi yud what good conduct certificate mondo tich oyudre asekelo kara shide nango month mokwongo dhi month mar ariyo kara ng'ani e pache rito mana ni to itimo kama samane tigi wi omiyo yes a defilement sodomy those ones are there but kawuono wacho ni ang'o momiyo ng'ama miyo kata chuo moko bende kale e timbe makamagi to lakini percentage mar chuo to tin tina hinya miyudo ni ng'ama miyo nyiso kijana ni monda aketie tich makama nyaka kori kal kuoma watima achiel ariyo adek monde kiyud tijni or monda mi barua gitin to sana joma mine nikech gin ema gifend for their family yes ibo mi pesa to dichuo ok obadho kata ni chiemo no akanya miyo e ot ine midhi nyiewo rech ni e nam to mondo yud rech emonyisi ni nitie cartels ka mine ma cartels mawacho ni ane makoro rech gi ane mausane mikelo na nikech atiyo gi denda omiyo those realities we have to speak them out mane kwa puonjre mondo jowa ong'e ni oyo okonyiso ni mano kende yo kwa duto watamre timo ng'acha bobet gi no choice but wabai to our rules. Pero kama na inya Pamela hin bena kile to kik wi wawil kodi hinjire county ma Kisumu kanyo kapok noko yo matin bende ni kelo paro ma bende recho tieko godo ka mine mamoko ma bende samoro gin bende gidwaro asoya mago mag timo timbe mag anjao ne joma chuo ng'enyne iwacho ni joma chuo ema timo ne nyiri to ka koro miyo ema koro timo ne chuo ng'at nyalo penjo ni miyo no ang'o matime samoro inyisa kama na paro kotendre kod mano paro mabende ni kelo ka dhi nyime gi chenro makama. Erokamano ahinya. Ing'e ni mondo mi wachni ne wuog oko aparo ni mine gi nose ol kabisa emomiyo giwacho ni awa gini oromowa wasebedo ka wadwaro pi kama to jogi nyisowa ni watim kodgi anjao eka wayud pi. Aparo ni mano koro wasechake e yo makare monego bedni koro watimego. Ing'e ni joma chuo ok kata joma chuo mang'eny mokigoye udi. Ing'e nok gibi wuok oko mondo giwachi. Emomiyo mar joma chuo ok wuogo ka ahinya. Amor ni mine wuoyo gichiwo pachgi. Emomiyo wang'eyo ni ikwagiga gimoro eka mondo gitim nade eka mondo giyud gima giyudo ni. Kaka na wacho mar namcha mine manowuok oko ni yawa
wakoso rech nikech idwa ni watim kamae to jomoko gi oyie timo kama emomiyo giyudo. Mano emomiyo mine mak tie nam ka nokonygi. Ndalo no tuo ne ng'eny malich e tie nam kipimo ji tiyudo ni tie nam tuo ng'eny moingo kamora mora. But koro wuoyo to gi koro kaka uluongo wako ka wawuoyo ni sani nitie tia jok mobete ot manosetieko tich okinyi koro gibet gidwa neno chenro mar mbako romo. Giwinjo gik ma wapuonjogi. Bedo ni ne giwuok oko emomiyo ne gikonyore. Oyud koro sani endi ng'eny ne tinde ka rech obiro to joka go giye to ng'ato kawo matin. Sani wach mar pi e ngimani ni idwa ni chiw gimoro ni mine gi owuok oko amor kodgi kabisa nikech sama giwuok oko kama to ji biro wuoyo to gibiro ng'eyo ni kara gini en right wa ok onego bed ni wachiwo gimoro eka mondo watim nade eka mondo wayud pi. Machielo en ni owach kanyo ni nitie jok magin tich magitiyo be kiluongo ni gitimo timbe maricho to ginyalo kata donjoni. Kiluongo ni timbe go gin maganjao minegi nyalo donjoni. Wan wase interact gi jogi te. Wase interact nyaka gi jok moko ma okanyalo wacho kae nikech pok ubet ga open mar discuss gik makama. But sama ok ubed kod gimora mora open eka gini nya. Gini dhia mbele nikech ji ok lose to kinyalo lose gigi to gigi nyalo bet ni ng'iyo kaka ikonyo. Anase bet nyaka gi joma uso dendgi. Kendo ne gidwaro ni mondo wang'i right gi ndalo mane ani assembly. Ni nyaka wang'i kaka right gi, kaka defend gi e yore gi magitimogo. Mago gin giyie ni mano to e tich magitimo nade, e tich magitimo. Mabe kiluongo gi ni dwa convince gi ni giwe tijno. Taparo ni kata ka ni giluongi e meeting to gibiro ng'isa ni in to kara koro onge gima ni biro omo ka in wuog mondo itim ang'o wuog mondo idhi. But kawuono koro wawuoye wach mar jok mang'isi ni kidwa yudo tich mora mora gini nitie nyaka e gwenge kama wadake. Ni neno ka jomoko gin gisiko gin mane tich sate. Gin mane tich sate. To jowadgi to onge tich. Gini ne nitie kaka ne ji be wache chon. Ni hawa jok moko nitie be mariambo. An nabedo nominated. Iwinjo ka ng'ato wacho ni magi notimo go anjao emomiyo ne gibedo nominated. Ok ne en kamano. Sani jok manobedo nominated 2022, 2027 ne gin mine makoro mamawa mar county mane nitie maniluongo ni Mama Rosa nowacho na pana wakawe uru mine mosetiyo ne party mate koro no kaw women leaders oter kacha. To nitie joma miri magombo ni gibed nominated. Ineno ka gisiko gimanyo chuogi ni yawa kamanyo ng'atni tanyalo bedo nominated, kamanyo ng'atni tanyalo bedo nominated. En adier makende ni ka itamori ni okitim mano mondo iyud tich to onge ng'ama nyalo timo kodi richo. Koro wan joma mine wawuoga oko to wawach ni no wan gi right wa. Ka wadwaro gimoro maber kik ng'ato tim kodwa njao eka wayud gini. Watiye matek mondo wayud gini gi pachwa. Anaparo ni mano e paro ma anango. Wawuogo oko watamre gini. Kwa tamre onge ng'ama dimiwa pesa ni mondo kuwa yie timbe gigo. Joma mine to ok bing'e nikech joma chuo luor ok gibi wacho ni ang'o ni giwinjo matek e wechegi. Gibiro tamore ok gibi yie kata mana matindo mikawogi. Ing'e ni ng'ato kawi nikech oneno ni in so vulnerable. Oneno ni iongego. Emomiyo odwa ni mondo kawi mondo koro ti kodi e yo moro mok ber. Sechego parane ni ka koro isekawo mama marom gi mama ni ma ok nyuol to in chieng' moro ibiro dwaro in bi bed gi nyithindo, in bi bed gi dalani, ibiro timori nade. Koro mano endo be mine gi ema timo nade matimo to nyithindo machuogi ok gilos. Kawe ng'ama duong' marom kodi. Weye nyathi ng'atni be. En be one ber ma imbi neno kuom nyithindi ma ibe in gogi. Mano eka piny biro losore. To kok watimo mano to piny ok bi losore. Nitie gik mang'eny matimre maricho to e media ka pod aneno kuluor kelogi but mbele kanyo biro chuno unu kelgi nikech nyithindo biro donje gigi koro biro ng'iyo ni to koro wan to koro piny wan biro chalo nade. To gin gik moko mwabiro go e mbaka eka du kelgi mondo wadonji mondo wang'iya ni kaka dang' watim. Kwa pando gik moko to gik moko wabiro boya to ginya. To ka wagolo gi oko to wakonyo ji. Omiyo agonu wero kamano luongo wakawuono mondo wabi mondo wawuogi jopiny mondo giwinji ni wan kaka wan nikech wan emiwacho ni wan emwamanyo jogi. Jogi manyo wa nikech gikawo advantage nikech waonge go.
gineno ni mine gin joma ongego, but in the real sense sama wawuoyo kodi sani ni mine mang'eny nigi pesa ma mine sani pesa ma mine nigo dhilo nyaka chuo gi pesa. Koro watimuru gima ne watimo momiyo mine mang'eny oduogo makoro yudo nonego bed ni wabedo gi pesa mondo mi chuogi mondo koro be kendo chako bed gi luoro ni tang'o momiyo wan to sani yuto wadok chien to minegi ema yuto gi timre nade, yuto gi dhi mbele. Wasik ka wago mbaka pile kaka wanyalo dongre mondo mi wakaw jogi mondo koro jogi bobede ni gin be gimanye ni ang'o motimre momiyo sani tinde chuo timre nade, chuo tinde onge pesa. Ahinya Pamela. Erokamano ahinya Pamela, paro maliw ahinya ma bende pod wamedo twake ahinya ka koro dichuo oseng'eyo weakness. Koseng'eyo rem mari to koro they capitalize e rem mari nikech koseng'e ni kosebuogi mana matin ni itisero isemiye gimisemiye kiny be mana kamano Recho. Wapuonja nang'eni odiochieng' ma kawuono nyithindo manyiri ng'eny gi bende mantiere skunde bende ang'eni pod nitiere ot skunde oselor ang'eni ginyalo bedo ni ging'iyo chenro mano mar mbaka oromo te skunde kacha bende nitie nyaka sex for grades. Yes. So sex for grades ok en mbalariany kata mana kuonde tiegruok nyaka i sikunde obed primary obed secondary. Aparo ni mano bende walose wako nyithiwa manyiri. En wach maber really ni kawuono wawacho gik ma affect wa kaka mine to mondo ibed ng'ama miyo ni nyako at one point. To aero ga bolra e muma nikech muma wacho ni puonj nyathi e weche maber mondo chieng' moro kodongo to ok no depart from that teaching. Ineno koro the buck stops with us joma dongo gi ni seche ma nyathini oduogo kaka oduogo ni ing'e capability kata mar nyathini in eminyuole ing'eyo ni nyathina ni kati tiyo matek machal nade to ok dibed namba 2 ing'eyo ng'ani pod ine namba 20 ka tiyudo ni koro in imor malich nikech nyathi bong'e ni mondo mor janyuol odhi otim gik monyalo timo mondo oyud kata grade maber mamoro janyuol nikech ool gi chwat kata ool gi dhaw. Omiyo wanyaka wang'ire wanonre mondo wane ni wan wapuonjo nyithindwa puonje aina mage kaka janyuol kaka ng'ama miyo kaka ng'ama odagi nyathi makatok mare wapuonjo gi nang'o. Mokwongo onego bed ni wang'iyo ni ang'o madwa tim mondo nyathini ong'e ni an kaka Recho Omolo an ranyisi maber ne nyithindo manyiri madak go kata manena be an ranyisi maber in the sense ni be atiyo matek mondo nyathi ong'e ni mama ni owuoga odhi rango gire ebo nyalo nyiewo gire en owuon maonge dichuo momako bade momiye kony moramora mondo timre nade mondo chope kiwango mochopo. Omiyo kwapuonjo nyithindwa ni laziness pays in the sense ni in nosechuo maber ndalo machon ema ni wacho ni ok ipuonj nyathi manyako nikech ober ang' chuo nolare ma e kore ka. Sani piny olokre ngima tek makata dichuo be dwaro dhako ma is empowered financially not just ni ngi right education to bende contribution mari e marriage ka en ang'o e dakwani ikela ang'o Sharon mondo wamed dak kodi. Yes, idwa ni wadhi wadak kodi Runda, idwa ni wadhi wadak kodi Lavington, to ang'o midhi contribute. To seche moko ka puonjo ji tanyiso gi gania kiki beda ng'ama dwa no dhi odag Runda ma cannot sustain Runda in the absence of ng'ani kobedo financially incapacitated kata etho to bende inyalo bet ni dak e ngima manudake gi jaodicha kotho kata ka koro bed ni tich orumone mondo bende obed gang'o obed ni ame Nyasaye nomiya jakony kaka Nyasaye nowache muma. Omiyo wapuonj nyithindwa maber in the sense ni ang'o ma nyathi nyalo timo e ngimane. Tiyo matek ok chakre kichope high school. Ichako tiyo matek kitin kidhi mbele king'e ni an adwaro bet wakili. Kadwa bet wakili tatima ang'o mondo chieng' abed wakili. Ok narito ni abo nyiewo grades aso kasenyiewo grades kakiwache no abo tiyo gi dena nyiewo grades koro koteri osiptal to ine manija echa to kata thiedho ng'ato bet mang'o bet matek nikech isebet kinyo itiyo gi dendi mondo iyud kony all through. Omiyo wan onego wabed ranyisi maber ne nyithindwa. Mar ariyo onego wapuonjgi the right way. Ni nyathi ne dhi luok sende andiko ni jatich yes Omolo wuora Omolo kowi mheshimiwa we atigi nyingi kawuono ka ja class 4. Let me share this publicly. We lived a fairly good life really. Tiyudo ka baba ne nyisa akiko na nyiso nyithinde moko wan nyithindo mang'eny tanta paro no nyisa ding'eny ni
ineno blue band ni endi gi jam gi Weetabix then gi Treetop then to adak dala somo Chianda primary gigi bonene mesa kae kokitiyo matek kendo ibo kadhi tedo kendo nowacho na kamano hakika dani tedo nenango ibo dhi dagi ng'at moro machandre kabisa tiduogo komolo ka tiyudo mtoko molo tiyudo chacho molo ichamo mkati mowir gi tijo molo matine nango dani kokijako ng'iyo gi tiyo matek sani ber minenogi boruma gi ka kore mang'iyud ni nyathi moko tiyo matek to wuok oko to koro dhi timo ang'o otiyo gi dende omiyo wabed ni wan ranyisi mag nyithindwa wan wawuogi kaka jonyuol to seche ma wabed kata e oganda mag mine nitie groups mang'eny kata mana chama ma intiere bede uru gi session munyalo luonge ng'at moro manigi lony to puonjou kaka idak ineno puonjou kata ni ang'o ma inyalo timo mu empower yourselves kik wabedu rabeda ni wan joma timo table banking siji merry go round makawuono en tieng Sharon kiny en tieng Maureen orucha en tieng Recho to gini en ya kayudo pesa ni adhi nyiewo godo law ki adhi timo gadang'o to onge kony ma gini konyigo mamiyo okang' depend chuo jawacho gani kata chama mineno no ane ma chiwo pesa to ken gima ber ndiyo ene mochiwo bado ken gima ber itere table banking itere chama kendo kinyi chaki kwae ang'o ma monwa kao thuolo ma Nyasaye osemiyo wasani ma piny nitie gi lony mang'eny ni waluong ng'ama nigi lony mondo puonjwa kaka wabe wanyalo empower ourselves mondo kik wabed dependent on this men mondo kik wabed at their mercy bende wanyalo neno kaka yes nyarecho ni ok nyal dhi school wan kaka mine wanyalo konye nang'o mondo kik obed ni she falls a prey e chuo kata e jopuonj manyalo tiyo gi ringre mondo konye wane monyalo puonjre wawegi ka chuo gi oseneno wapuonjre maber is when they come in kade pasaris gino ko wuok I'm sure 100% Mheshimiwa Karoli ok di wuok kendi ni gorino ganda mamine doko wuok kende to nikech mine to wacha ni en ranyisi makare ngene mine manang'anyo to wuok kaka dichuo bende no awacho ni ok do wuok kende ni ene mokawo initiative no tineno nikech mini wuok oko koro yudo ni I can support this nikech en gima ok ber na kaka jatelo to otimre to ka ng'awuok kenda ma mine ok owuoke to mine mango chak penye ni wanyisi ni en richo to nikech nitie mine motele koro yudo ka chuo moko bende wuok oko ni watima ng'o wa support gi nikech ma ok en gima ber an gi nyathi manyako ok dagomb ni gima kama timrego an gi jaode ot ok dagombi an gi nyimine na ok dagombi but nikech koro wasechako wuodhni ibo yudo ka nitie chuo kendo amor gi Mheshimiwa Karoli mabo mako badwa mondo waneni ya watie komi badhini nao ero kama na ina tangini chaka go bana kamano samoro kaka mine ma Nairobi no chako samoro nyalo yudo karamna ga Kisumu Siaya karamna gwenge mamoko bende gibiro bedo ka giwuok oko aparo ni ting bende nitiere ne jotendwa ahinya ma mine e kor gwenge magwa mopogore lakini murid mane madimedi kapok akao ote mamoko adwa medo no gimi penjo ni seche gi nyithindo ma nyiri ntiere udi gi wuok e skunde ok mbalariany kende nitie primary nitie secondary gimonya puonjore ka joma mine kwa loso kod nyithindwa is about performance ok ochuno ni kaka nyathini tiyo maber e skul kaka nyathina be mdosi kik waketu nyithindo kod pressure ni bedo namba di na bedo namba 31 ewi 32 31 no nitie mana ng'ama be ochuno mana nyaka yombe donge nyaka bede namba no koro mana e namba mobiro go tegati da nyathi nyise nya mama kata baba kamidhieni ok idhi marach lakini med jiwori to kik ichun nyathi kiny kiwuok kae kiduogo gi namba 31 kik idonje odani nyathi bo baro badhi kamoro machielo koro nyakwangi joma mine kakwa loso kod nyithindwa seche ma giduoge ot ndalo gi make loro school to gimoro kendo manya wacho adiera yie kodi Rachel waluongo economic empowerment yawa dhako ber gi pesa ne kata otin onge ng'ama bo pimo ni muya ing'e kaka irwakori ing'e kaka iluokori ing'e kaka ituomo pi dhako ber gi pesa ne omiyo joma mine gima nyalo wachonu to ok ochuno mondo bed ni dhako idhi ka tedo inyalo bet gi pesa ni bede odi e ngima miyiero nikech once this wuok ni kod keto wi ni anadhi ka tedo ochalre mna kod terruok ma wawacho cha mondo mi yud gimoro dichuo nyaka ket gimre mesa ni the same tu kaka idwaro picture mondo mi yud picture nyaka ter denda kod dichuo ma kamae mondo ka yud pie dapi koro mondo mi kik wachuru ati
Ti oromo dhi katedo kaka iwacho ni kochopo higni 24 oromo dhi katedo. Kik ichun nyathini mondo dhi katedo. Cause waneno masira mang'eny mawuok ka nyithindwa wachuno kod dhi katedo. Mana kaka ibo wacho ni nyathini kawuono kokibedo namba 1 kik iduoge odaka. Obo wuok obo dhi kama chielo. The same kinyiso nyathini ni isechopo higni 24 imigo bed ni dhi katedo. Obo dhi katedo. Waneno ka toxic relationship nitie. Joma mine face gimiluongo ni femicide. Inego gin nikech ochunore. Kadok kuchocho jonyuol na dhi riemba onge kuma bodhi. Kobo chuna mno matimango mondo adage e ngima mapek ni. Kik wachun weuru nyithindwa kosechopo higni 24 18 kadhi mbele. Giyiero gima gidwaro. But kapod gintiere piny mar 18 iwacho ni in janyuol chik nyathini. Yani kanye mimiye the right way to follow. Erokamano ahinya. Paro maleo mabende pod medo donjo. Paro to pogore ing'eni pach jandiko gi pach josomo bedo pogore donge. Nekorunga joka ka ni moko kuom ote mabende sebedo ka ioro. Ote akao ioro gi lai mago te machoka rede ka uchiel nono mbui mago ganda bende aneno ka ote makamago ntiere. Ruth nyathi Ochieng. Iwacho anto gi pacha taneno ka mine emanyayo wachni. Ka ok omaki gi thuon to mano gimihero. Mine nyaka ng'e ni tich ma iyudo e yor mibadhi ok nyal last. Ibiro ti kodi to iweyi. Wang'eyo maber ni chuo fall gi gima gineno. Idhi nyime kiwacho ni seche miroko miniskirt gi crop top tidonjo ofis di chuo manyo tich. What do you expect? Mino weketo chuo e tem mogik. Iwacho ni dichuo mok watni wek bedo godo machiegni ahinya. Halafu kit mbekni mwagoyo gi chuo bende nyaka wanon. Waketuru boundaries. Iwacho ni winjo tu akintiere umoja. Ote machielo Eric Paul Nywenyo. Iwacho ni Sharon iwinjo tu akintiere Masiro Nyiko. Iwacho ni kakinene joma mine kata joma nyiri ema oyie chiwo dendegi kendo moko chuno nyaka jotelo mondo nind kodgi mondo giyud tije kata kony. Joma chuo bende hinyre oko kae nikech wachni kendo ketho utegi. Magin moko kuom paro mopogore ma bende joneno magwa bende oro. Asomoro mogik ntiere miyo moro ma bende oro ote lai mago te machoka rede ka uchiel nono. Wacho ni Ramogi wawe wuondore nyithindo gi wane ma waketho. Mine, we should lead by example. Okinyal rwakori marach to expect nyathini manyako mondo rwakre maber. Paro mopogore ma bende joneno magwa oro. Pamela, imbe na winjo na pachi kotende kod pach joneno magwa ma bende gihoro. Adiera, minyalo siro koso oyo. Erokamano ahinya. Jo winjo pachgi chal mana gi pachwa ok opogore. Nikech wach kanyo ni wan kaka mine nyaka wapuonj nyithindwa from ot. Wan kane wadongo to kidhi school tichiewo gokinyi kaka an nago dasta to atedo chai. To ne antie gi nyathi nerwa be mane wadak godo niluongo ni Harun en dichuo. En kanochiewo gokinyi to ywe laro to luoko lewni matin mantie nikech ji nosewuok joma dongo nowuok koro wan ema ne wadong to ne wan kode an nadak gi mama na mar 2. Koro nyathi ma wuoyi gi manyako gichalre. Ka nyathi donga to koti e ot. En kata sende ni okinyise ni mondo luoki. En kata luoko ni okinyise. Ting'e ni onge kako dhi chako bedo ni ong'eyo tich matek ma unyalo nikech tich matek chakre e ot. Kichio to chakri tich matek. Machielo madwa wacho nikech ang'e ni sabe ok bed ga mang'eny ahinya. Apenjora ga ni to Nairobi ni itimo nega rationing nikech iwacho ni pitin. To asebet kaparo ni nitie ga pesa mar World Bank matimonwa gik moko mang'eny e Kenya kae. Ang'o momiyo mafuta nyalo wuok mabor kabiro madhi nyaka kuonde te nyaka reserve. To kaendi to ineno ka kata mana railways oger. Owuok mana mabor obiro nyaka Kisumu ka. Wan gi nam ka kata ka kuchocho pi ok nitie ok ang'e ni pi ok ng'eny kuro nang'o motimore but pige ma wan go mang'eny Kisumu ka wan gi pi mang'eny sana. Kapo nono ni nitie giminyalo tim kata inyalo kaw pesa moro mondo kaw go pi yara wuok Kisumu ka mondo dhiwa Nairobi mondo jo Nairobi kik kos pi kaka wan Kisumu ng'enyne ok wakos pi. An kama dake ok wakos pi.
Kondele kocha pi okos. Nitie kuonde mang'eny ma nitie pige mag kioskegi miusogi. Pige nitie. Sani endi pi osedonjo nyaka reserve mar Kiwasko. Osedonjo e constituency wagi te. Pigni karo kawe wa mondo tere wa Nairobi. Ndalo moko ne en ni nyithindo manyiri gi manyo nyaka pesa mag gik magiborego. Assembly mane wantie ne wachoko chir mondo mi wakel motion no. Mondo mi joma chuo gi support wa mondo obed ni sanitary pads gi gik borruok gi mondo yudi gi e skul e yo mayot ka nyathi dwaro to dhi adhi e class to kawo. Joma chuo nogo gini. Joma chuo nogo gini mwapenjo gini to un kamu aeni. Nyithindo manyiri onge. Kata in minyuolo, okinyuolo nyathi manyako, inero Nyasaye omiyi opportunity, ibiri assembly, inyalo yudo pesa ni moro. To nitie ng'at moro ma ok oyudo opportunity, ma en ok onyalo yudo pesa ne moro ma onyiewo nego nyathine gini. Wasapoturu wachni mondo kasa ma igo budget every year to ward ka ward obed gi pesa mar sanitary towels mondo ter e skunde mondo nyithindo tim nade nwa wacho ni kata kama chiegni mogik kata obed mana ka chief kata office mar village admin to nyithindo manyiri odhi to mondo kaw gigi mondo kik wabed gi pek moro ni chandruok ema miyo wadonjo e timbe moko ma ok beyo. Ananeno ni an mane pacha pigni nyaka los wach ni ma Nairobi ni nikech eto koro en too much. Gik moko chopo, pigni be mondo chopi. Kata ka en gimi nyalo yal e National Assembly gi yale mondo ji teo sacrifice ni sani kik walos classrooms nikech classrooms bitindo los ndi. Wakauru pesa wagite mondo wamanya ni kaka jo Nairobi gi nyalo yudo pi. Mondo timbe moko maganjao mantie kanyogo nikech ineno seche mang dhako mondo omopiko gwen seche ge mobro yude kata ng'ato bro repe. Nikech mone ma mondo omupi, chuok mondo omupi, mon wuok gi kubni gidhi omupi. Koro ko gwen ma gimonde ni, onego bed ni gin be gin gi ratich gi moro ma gin go ma ok onego bed ni ng'ato repo gi bat koro ng'ato romo kodi ko gwen imondo mondo ibed number 1 mondo yud pichon. Nyaka wang'iya ni to solution en mane mondo gigi te mondo owe timore en solution no kende ema nyalo konyowa. Umany kaka pi nyalo dhi Nairobi ni mine gi oseyuak moyuak. Every ward nitie gi pesa ni, constituency be nitie gi pesa ni. Kama ward ok nyal timo, to constituency ni MPs gi ok giriwre gi mar ward ni, to giwach ni ket pesa ni, mondo waket pesa ni. Mondo wang'iya ni kaka pi nyalo donje gweng'wa ka nikech ok kata kuonde gi kende. Kaendi pod Kenya ka nitie kuonde moko ma pi pod onge. Ineno ka mine okaw kubni, ochano laini, iwuoro ni laini ni tichane nyaka ni ji chak chano laini nyaka ne nyuol wacha. Nyaka kawuono piny koro dongore ang'o momiyo pi pod bedo maonge. Sirikal be wa blame e wach mar pi mabedo maonge ni. Ging'i kaka ginyalo konyowa joma nitie system mondo ng'i ane kaka wach ni nyalo bedo. Erokamano. Manainya bende paro machielo mabende biro godo kanyo en timbe mago maganjao mabende itimo ne nyiwa e kinde mabende nyako dwaro kora mana sanitary towel mago taulo mag ria ni nyaka ninde mana kode kingeni nyithindo manyiri iwacho ni sex for pads nikech dwe ka dwe nyaka nyako dhi ne malo iwacho nyako ne malo odhi e dwe koro mano be en wach malit ni moko bende rem kata mana dhi sikul nikech okang' ma kamano. Ineno gigi duto Sharon gi jowinjo wa maneno wa. We say everything rises and falls with leadership. Koro kuyiero jotelo maricho to ganda nyaka ywagi. To kuyiero jotelo mabeyo to ging'e ni nuyiera mondo adhi ang'i maslahi maru. Ni ere kaka anyalo change gimani e telo gi opportunity ma Nyasaye omiya na tel no ganda. Omiyo seche duto awuoyo gi jopiny kakwayo ni seche duto muyiero jotelo. Ayie ni nitiere political parties, nitiere gik mwang'iyo mang'eny mondo ng'ato bed jatendwa. To wabede joma ng'iyo ni oyo kata jatelo michuno wago ni bende otimo gima nonego bed notimo. Kuseneno ni ok en ng'ama timo gima onego bed notimo. To pod ukete kacha mondo change mane munu expect nobokelonu to seteme gigni 5 to ok timre nadi ok timre as much as nu hero party. Kata party bende listen to the people. Ni ya oyo ng'ani kosebedo katiyo ne oganda. Ang'o momiyo kendo wachun gi ng'at mok tinegi nikech king'iyo kaka our governance structure is. Wan gi national government aso wan gi county government. Nitie tije mobedo devolved kaka tich mar pi.
tich mar pi kata ka wuoye pi ma Nairobi ka, it is a perennial issue. Ok en gima nochakre nyoro, ok en gima teni boyudo niya leadership ka leadership iyudo ni ng'ato tiyo gi cartels, kizungu luongo ni cartels, mondo giyud kaka giyudo omenda. Omiyo ginyal yie ni pini wachne wa solve. Tiyudo ka wuoyo about Governor Sonko man en jatend Nairobi. Noyudo ni an cartels gi okanya deal go koro. Otama kaka governor. Otimo nango o initiate project en owuon kaka governor makoro tero ne GP kuonde magidake. I don't know whether you're beneficiary. Kata no choponu but that mane gima but ne no choponwa to nwanyio kod pesa mamalo. Yudo kubachiel ne siling 20 ka pigno ne chopo matangi. Ochopo but ochopo liwet cartels ochopo ochopo kuomi direct. To ka nitiere kaka wanyalo yudo mwaketo our leaders accountable. Ni waketi kae kaka governor nyowuoyo kendo in royal media nyoro ko wacho ni nyoto wuoyo gi I think nen United Kingdom mo wuoyo gi one of the leaders there mondo ne kaka nyalo support chenro mar yore kaka kelo pi gi yore mamoko manyalo gero county ma Nairobi kae. Ka mane na diera mo nyalo timo ma tijni richo ma osebeti mar ni jikoso pi kidhi estate makama pionge kidhi estate makama pionge anyisi ni nyocha go mbaka gi ngamo Dakar no wacho ni gima chando bende gima chando ge ne mana pi Nairobi ka en midhiero mogwako kuonde te tibo yudo niya to kendo jo Karen kato giti giden gi mondo giyud pi maybe because they can afford but kiseneno ni yorni ok en yo mayot kaka jatelo mondo atieg wach pini to kata sirikal mamalo boseneno niya wach pini otamo counties why can they take it back mondo gi manage matine ni kuro dhano okwadhi yudo yore mag yudo pi kaka chondo ka okapar ka ne wana inyagi weche mani dhano tiyo gi dende mondo yud pini ne ni kiyudo ngama pulling a cat ma uso pitini ya otidwet ge odi to wach makanyo tino ade rumo omiyo nyaka wabed gi kama kaparo no ge kanya ngine bro bedo ka duogo ire nyisa na dhi county ma Kisii ka wuok county ma Kisii ti bro duogo paro ibro duogo itik paro ma bende ni ntiere godo ne korum ga jongi county ma Kisii wantiere gi jafombo marwa Crispin Otieno. Crispin kinyalo muna winja hamusi ni misawa jodak e county ma Kisii wacho nango to county ma Kisii ochio nade hangeni koth bende bedo ka chwe kor gwenge mopogre. Misawa inya Sharon awinjo yo makare county ma Kisii wachiewo maber to mana kalore kod twak ma wan godo kinyi ma kawuono adwa ni mondo alos kod moko kuom jodak ma county ni ma Kisii motingo nyaka jotelo mag ojende ma county ni entiere jofwambo nitiere jodak ma county ni mondo gilerone gin gi kod paro mane kalore kod paro ma oselieki kod moko kuom jotelo mar chwalo e nyim kata mano assembly ma Kisii mano ma Turka kalore kod jogo ma irochora tich gi ahinya joma mine ma jomoko dwa ni mondo oti kod dendgi e yo mok ber mondo mi giyud tije kuonde mopogore opogore. Momiyo ni mondo tuchak kod loso karibu katika runinga Ramogi. Hii leo tunazungumzia masuala yanayofungamana na kudhalilisha kina dada wanapotafuta kazi, wanapotafuta huduma yoyote ile. Kuna wale ambao wanataka watumie miili yao vibaya. Wewe kama kiongozi wa vijana, karibu, hebu tuambie maoni yako, ni yapi mswada ambao unatarajiwa kufikishwa mbele ya bunge la kitaifa? Je, maoni yako ni yapi? Asante sana bwana Crispin. Mimi kwanza kwa majina ninaitwa Mosoti Dennis. Mimi ni kiongozi wa vijana katika jimbo letu la Kisii. Nikipenda sana kutoa maoni yangu kuhusu swala hili ambalo nimekuwa hasa tata katika jamii. Kwanza kabisa nataka kulishabikia jinsi ambavyo wabunge wetu ama viongozi wetu ambao tumechagua kutoka mashinani na katika vitengo mbalimbali za uongozi, ya kwamba watoto wetu wasichana wamekuwa kidhalilishwa sana na wamekuwa kinyanyaswa, kwa sababu najua kwa vile ya uchumi wetu katika nchi yetu ya Kenya na vile kuna ukosefu wa kazi katika nchi yetu ya Kenya, unapata watoto wetu wasichana wamesoma, wamehitimu viwango mbalimbali, wako na makaratasi ama kwa na vyeti vyao ambavyo vinaweza kuwawezesha kupata kazi katika mahali popote pale na wanaotafuta katika nchi yetu ya Kenya. Sasa unapata wale ambao maybe viongozi wengine ama makatel, wale ambao wametangulia mbele wako na hera,
badala ya kuwasaidia na kwa sukuma mbele wapate kazi, wanahakikisha kwamba wamelala na wao ama wamefanya ngono na wao ili wawapatie kazi. Mimi nataka kushapikia kwamba hii swala ingepita katika bunge letu la kitaifa, ya kwamba yeyote yule atakayepatikana chini ya sheria afungwe ama achukuliwe hatua za kisheria ama hatua za kinidhamu. Yeah. Shukrani sana Dennis kwa kutuongelesha. Tunaye pia mwanadada mwingine hapa ambaye pia ni NN Jafwambo account ni Makisi. Karibu Ramogi TV. Leo ne pachien manye kale record twak mawango. Kaluore ka gitwak mawango kawuono, ananyalo wacho ni nyiri matindo onego puonji. Nikech iyudo ni ka ng'ato dhi manyo tich to okia ni gima kama nyalo timore, ni ng'ato nyalo kwaye dende mondo miye tich. Koro onego bed ni gichako ng'eyo ni rights gi. Ni ka an ka gima kama otimore na, to onego bed na kao twak mane mondo a make sure ni okonya kata akonyora, ayudo tich to be ng'ato ok okwaye denda mondo ayud tich. Aparo ni gima chelo monego bed ni timo ni joma timo timbe aina gi onego bed ni ikawo negi okang' kendo itwegi mondo gibed an example to others matimo such things ne nyiri matindo mamanyo tich. Erokamano. Koro maka pakatiko kodi indi wachango kalore kod nyidendi ma samoro wacho ni kalore kod gino magidwaro chuno ni nyaka gitimo na kamano mondo mieka giyud bende ntiere paro kata mana nyalo kondo ginango seche ma gik makamago timore ne. Aparo ni e pinywa ma Kenya kimanyo tich, everyone has a right mar yudo tich, as long as in qualified, as long as isomo. Koro ado encourage nyiri matindo mondo osom, nikech tije nitie e Kenya wa kaendi, to ok ochuno ni nyaka ti gi dendi mondo iyud tich. Malilongo ni Masi an kendo kod jago mantiere account Makisi. Karibu katika runinga ya Ramogi Magati Obego. Hebu tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na swala ambalo tunazungumzia siku ya leo. Asante sana Crispin. Kwa hakika ni kitu cha kutamausha kwamba wazazi afanye shughuli zote, aelimisha watoto wake wasichana, wapeleke vyuo vikuu wasome, wapate masomo yao vizuri. Alafu wakati inakuja kwamba wanatafuta kazi, wanadhalilishwa kwa njia ambayo ni mbaya sana. Kwangu maoni ya kwanza labda naweza sema kwamba kunahitajika labda kitu nasema sensitization. Ni vizuri kwamba watu wetu wajue kwamba watu wetu wasichana wana haki ya kupata kazi kupitia masomo ambayo wamefanya kwenye vyuo vikuu na kwenye vyuo anuwai vya polytechnic na kadhalika. Kama mwanafunzi, kama mtoto amehitimu vizuri, wacha apatiwe haki yake, badala ya kudalilisha wasichana hao kwenda kwamba unafanyisha interview kwenda saa 11 jioni kwamba tukutane mahali fulani. Na ni kitu ambacho kwa hakika mimi kinatamausha sana. Kwa mfano miaka ya nyuma nikiwa mwandishi wa habari, kuna kisa kimoja kilifanyika hapa mjini Kisii, na ambaye kuna lecturer mmoja ambaye alipatikana hivyo, na wakati alipatikana hivyo kwa hakika alichukuliwa hatua. Kwa hivyo tunahitaji kwamba mambo kama hayo yakome, hata kama labda kwenye vyuo vikuu pia kama wasichana pia wanasoma, wapatiwe alama zao vizuri, na kama ni kazi wapatiwe kazi yao vizuri. Na hapa Kisii kisikia kama gavana wa Kisii wa jimbo la Kisii Bwana Arati ni mtu ambaye anatetea kina dada sana, kwamba wasichana wasome, na kama wamesoma wapatiwe haki yao vizuri kikazi. Alafu tukimalizia labda Magati, hebu tuambie kisheria unahisi kwamba wale ambao wanapitia kudhalilishwa jinsi ulivyosema, je, wanapata haki endapo ama iwapo wanajaribu kutafuta haki zao kupitia mikono ya sheria? Nchi yetu ya Kenya kuna sheria mzuri, lakini shida ni ile kwamba wanaotafuta haki inachukua muda mrefu sana. Na pia kumbuka kwamba ukitafuta haki Kenya sio ukwe mkono mtupu. Wanasema kwamba mkono mtupu haufai haula. Kwa hivyo mtu hutumia pesa zake nyingi, wakati mwingine watu wanakata tamaa katikati, na wakati mwingine watu hutumia hongo kiasi kwamba haki zao kwa hakika mwisho wake wanapata kwamba mtu hapati haki yake. Kwa hivyo labda ombi langu ni ile kwamba mahakama zetu zione kwamba kesi kama hizi zikija mbele zao
waone kwamba wanazichukulia wanazitilia uzito na washughulikie kwa njia ambayo ni haraka kidogo. Lakini mwisho pia napongeza wabunge ambao wamepeleka mswada huu kwenye bunge, kwamba ni jambo nzuri kwamba tupiganie watoto wetu, hawa ni wasichana, hawa ni wavulana. Pia because sababu pia hata wavulana wakati mwingine wameanza mambo ya ulawiti, kwa hivyo ni lazima tupiganie watu wote. Asante sana. Naam, shukrani sana Magati. Uliposikia hapa Sharon, mwanaka kiwinjo no mano kaka jo dak ma county ni Makisi loso kalore kod twak ma wan godo kawuono, giwacho ni en adier de gigo timore kendo gimedo mana kwayo ni mondo chik omed keti makare mar neno ni ji kik ahinya joma mine kik roch ratichgi e kinde ma gitemo manyo kaka ginyalo konyore weche mag tije e weche mag somo. Koka kamano ang' nawe gi kanyo aduoko kendo iri e studio. Sharon. Erokamano ahinya Crispin, wawinji e yo makare paro maleo mabende joneno mago e kaunti ma Kisii ogolo. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Kopogore gi manya korom gajwang' wadong' gi matin ne dakika. Aneno ka dakika 5 mar mondo mwatiek chenro makamarecho. Mosna ng'adi kapok nwadhi e kaunti ma Kisii. Mana mapiyo piyo bang'e to wabiro bedo kwa kawo paro mogik. Erokamano, nwawuoye wacha pima Nairobi ka in particular mabe ma okelo kata mondo jotendwa mondo odwar ni pend chik mondo loki kata wamed mondo wane kaka wanyalo protect nyithindwa manyiri kata joma miyo. Omiyo first awacho ni onego wane ni wayiero jotelo machal nade. To ka jatelo ok tim tich maber kata tije maber, koro ndalo kochopo mag yiero en ndalo mwapuonjre. Koro ugo gi kogno tuwacho ni oyo nwaketi ni tim achiel ariyo adek to magi ok waseneno kotimre kata pati niemo heri kamano to wan waneno ni oyo ka ng'itinwa. To kwa wuoye weche ma joneno wa kata joma Crispy ne wuoyo godo owacho. Achiel, I'm glad ni Masi kanene to jalo nyako mapotin. To wuoyo ne nyiri wetene. Ni mokuongo dhi som nikech iwacho ni nyako mosomo en gima ber ne oganda. Nikech seche ma nyako somo, seche ma nyako is empowered, en obokonya whole community. Ibo yudo ni mondo kata dichuo kaw nyathi owadgi manotho mondo dago, obo penjo ng'ama odage ot ni to mama nani, be anyalo dagi nyathi owadwa cha? Nikech ong'e ni ng'ama dhi take care of ng'ani en mama modago doni. Omiyo seche mo empower nyithindwa manyiri, seche mo empower jo mamiyo, to wa empower the entire community. Erokamano ahinya. Dwaro mar mon makawo ote mogik abiro bedo kabiro iri mondo wakawo ote mogik. Morina, thuolo no ka ng'adowa wachni mogik de bedang' kwatieko chenro. Wach mogik gima nya wacho niya, awinjo ka joma chuo be penjore ni mon kende ma igon gi lwenjegi. To mondo mi Esther Passaris kod oganda mamoko nowuok oko mondo mi gigore ni ratiro mek mon. Nitie mbaka mane mon obet kamoro mogoyo mochope it jotendwago. Koro gima kwayo chuon be wuoguru oko mondo wach gik machando ugo. Nitie jokedre mek lwenje mek dhano oko ka bo konyo ubo mako lwetu. To gima nya wacho ni joma mine kik roch ratirde nigi nikech koso magin go. Wabedu kanyakla to mondo aherore. Erokamano ahinya Morina, wamor ahinya kaluwore kod paro maleo mabende chiwone joneno magwa. E kaunti ma Kisumu, Pamela, in bende awinjo ne paro mari mogik kaluwore gi thoro wach marwa e bwo dakika achiel. Erokamano ahinya. An pacha chalo kama. Nitie jomoko ma iluongo gi somo mos, iluongo gi ni slow learners. Kik wachun nyithindo gi somo ni koridwa tere college tinge maber noko dhi nyal. Nitie nyithindo moko ma oko bi nyalo mano. To tich en tich. Ineno tije mag lwedogi. Ka somo tamo nyathi to tije nitie mang'eny. Nyathi nyalo yudo pesa ni beta bete ot ng'ato lawe oyiech dwa wuok nyaka yude kata 50 moro mondo bawni law. An adwa wuok adwa biro kanyaka ang'ara we saloon mondo miyo losna wiyani. Sami loso na wiyani abro miye pesa mori dongo kanyo. Nitie tije mang'eny kata mag stima gi mine tinde timogi. To nyaka jomosomo timogi nikech tich mindike ji to ng'eny ne tinde onge. Koro an akwayo mine ni ka in gi nyathi moro ma is a slow learner, tem matek mondo ipuonje tich mar lwedo, tich en tich, yudo pesa kata mano biashara ohala ni ipuonjo ji.
an ohala nopuonja gi kolpiny kapok nachako loko mang'eyo nonego bed ohala chalo kama koro wapuonjura puonja nyithindwa ni gimoro amora ma ng'ato timo gi lwete manyalo yudo pesa en tich maber mondo mi community obed maber. Mano e wachna. Erokamano ahinya Pamela Odhiambo kuom yudo thuolo mar twak kodwa e TV mano mar Ramogi achiel kachiel kintiere kaunti mano ma Kisumu. Recho, in bende wachni mogik kotieko. Erokamano kuom bet kodwa gokinyi ma kawuono. Yiena mondo awach weche adek kende asabo tieko. Mokwongo amor gi jowa ma chuo mowuok oko kasiro ni en gima ber mondo wabed gi pend chik manyalo protect joma mine e weche mag mibadhi mar ni tiyo gi dendi mondo yud kaka ikonyri. Seche bing'ada nawacho ni Masi ka wanyalo tiyo gi nyiri matindo kamago mang'eny nikech sana joma iyudo ka fall in this bracket mag sextortion en nyithindwa manyiri mabed ni jo 30 kadok pinygi. Kwa nyalo bet gi nyiri marom kamano kapuonjre iwacho ga ni your peer can teach you more than even what your parents would. Koro wanyalo tiyo kodgi kata e studio kamae ukelo gi mondo gipuonjre. Nitie program ma unga godo mag nyithindo ma en program maber ahinya. Koro seche moko you broaden the discussion mondo gipuonjre gi jowetegi mano bokonyo ahinya. To kiwinjo kaka joneno wawuoyo to nitiere wach mar ariyo en sensitization. Nitiere gima kizungu wacho ni red flag. Mondo kik wabed prone to these things en ni wang'iyo ni what are the red flags kidwaro ng'ato dwa tiyo kodi e yorni. Achiel kuomgi en ni wang'i ni ng'ani en gang'o madwaro to an gang'o madwa chiwo. Be I qualify for gima dwaro ni. Tibo yudo ni seche moko ng'ato keto kiwango mang'eny nikech ong'e ni dwaro tijni okete malo to un kode ka koro okete malo mondo idhi ire chipiny ka mondo ikwaye ni ang'e ni gigi duto to an go lakini pod atimo masters pokachopo tiketo masters as an added advantage. Koro wang'iyo ni red flags gin ang'o seche ma ng'ato kata teri round kata onyisi ni yang' ibi gotieno kata ng'ibi seche moko ma odd hours ka mano matene nitiere kaka ng'ato dwa take advantage kuomi. Koro nego wapuonj nyithindwa ni kineno ang'o gang'o to en red flag manyisi ni yo midwa luwo ni ok en yo maber ahinya ma ng'oteri kumidwa dhiye cha. To nitie gima nyamero wacho katieko en gima asebedo katimo in my capacity as Rachel. Asetero nyithindo madhi almost 450 to TVETs and different TVETs ma Rachel Foundation ose partner go. Kata sani wakawo nyithindo mondo wapatna gi Seme kendo wapatna gi Rangwe. Mondo water nyithindwa gi oyud kaka gikonyre sana nyithindo manyiri. Ka jonyuol oneno ni nyathine ok en ng'ama Nyasaye nogwedho gi rieko mar paper cha mar school cha. To nitiere TVET ma offer a lot of technical skills. Ma waneno ni nyithindwa gi kinyalo dhi kacha ma giyud tiegruok mopogre ma kendo tiegruok ni chak bi konyogi. To kata TVET sani nitie courses moko kaka business courses ma bende pod nyalo konyo nyithindwa. Omiyo seche mwaluongo ji ni mondo biuru ang'e ni ok wang'iyo ni jotelo nyalo miyo ji gik manono. To ok en gima nono. Wan waneno mana ni telo ne joma bende ok riek ahinya be ok yot. Koro wabede ni waka opportunities ma sirikal okelo nikech TVET is a program mar sirikal. Waka opportunity ma kamago kaka jowa ang'e ni ndalo duto waneno ni joma odhi e TVET gi nyithindo mofuwo. To ok en fuwo. Nikech macha ben mana tiegruok ka ng'ama odhi timo engineering, odhi timo law, odhi timo courses mopogre. En mana ni Nyasaye ogwedhowa mopogre. Omiyo let us embrace this opportunity as a community. Mondo kik wabed ni gik mwawachogi yudo nyithindwa nikech seche mitero nyathi osomo kata saloon. Nyathino dhi duogo gi skill madhi konye nyaka chieng' nikech suko tinyalo suko kata kindayo. Omiyo wayie wakauru opportunities gi mondo nyithindwa seche gi e TVET. I think the enrollment is next month, May. Seche mo opportunity obiro ni dhi kacha tiwach ni Mheshimiwa Recho ori mondo wane kaka wakonyo mondo uwuoge gigi. Emomiyo wabiro ka mondo wane kaka wapuonjre. Kokamano jobondo duto amoso uduto kenda hero wadwan kodu. Erokamano ahinya Recho. Agonu erokamano ahinya paro maliw ma bende usumo ne joneno magwa okinyi ma kawuono Recho Morina kanyakla kod Pamela kintiere kaunti ma Kisumu. Eruru kamano kuom yudo thuolo mano mar twak kod joneno magwa. To joneno magwa ma bende samoro seyudori e kinde ma kamagi samoro osebedo kirocho ratiche tekia ma e kinde
joma bende mine bende wabeduru jok malose kindwa mar ka gima kama timore ne ng'at mwang'eyo to wawuok oko mano mar konye. Osromo kanyo saa 5 mar onyango gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar okinyi makawuono. Chenro makamano chako saa 12 gokinyi mano ka an kod Joyce Oduor. Kiny bedo odiochieng' orituru masani ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ng'ao.